Waonge Uganda moro or waonge piny moro mak mana Kenya ka. Matiende ni we don't have any other country mana Kenya ni. To sama waketho pinywa, sama wakelo koko kinde Uganda, tiende ni mutni, gi chapni, gi ywaruok nyaka bedie. Mano ke thor wach mar drama. Nikech king'iyo drama masani, thor mar wach wacho ni leveraging technology using in a creative economy. Matiende ni watiyo gi lony manyasani mondo mi wami raweregi. Sama indiko drama ne skul kaka the case mar Malala nondiko ne Butere Girls tugo. To ndiko ne skul tugo Okatch. But wording mane utigo, weche mane utigo e playno ema seche moko wang'iyo gi wang' mar judges kata adjudicators ni kelo chapni e kind oganda. Mano kende e gima wakwero, but playno tugo ber. Tugo ber. En mani pogruok mokelo. Yes. Erokamano.